Jo Kenya ne obago romo mokwongo mar piem mar tedo chiemb jo China, ma bende nokelo kanyakla jotedo molony mawuok e pinje mopogore opogore mag Afrika. Piemno ne obagi e mbalariany mar Kenya Utalii mantiere Nairobi, ma bende nentiere kod dwaro mar riwo kido kod timbe mag jo China kod pinje mag Afrika e tedo. Piemno bende ne osidho ayanga tudruok mar China kod Kenya e yore mag wuoth e kinde mar higa mar 2025. Them not only superb culinary skills, but also the rich and diversified culture of their countries. I believe this event will foster learning and mutual inspiration, allowing exchanges and competition in catering industry between China and Africa to glow even more brightly on African continent. Collaboration. Choosing this college to host this competition is highly welcome, and it's a very important step in opening an avenue for the Kenya Utalii College to be able to work very closely with other universities and other colleges, hospitality colleges back in China, to ensure that they also learn our Kenyan cuisine as we also learn the Chinese cuisine, and we're able to exchange together. Koro kawuono watedo chiemo moa China. Wan gi Chinese participants more African countries o converge ka mondo gi ted chiemo ma traditionally Chinese food. Culture, the Chinese people ohero culture gi, mana kaka wan bende wahero culture wa. To culture bedo manifested in different ways. One of the ways ma unyalo nyiso culture maru and through